sa ang'wen mar onyango jawinjo mara kamoro amora ma intie amosi ni oyawre machiegni ne weche manyien e yo machiek. Nyinga Ronald Ogutu. Jaod bura matar Bomikai Janet Sitiene ojiwo migawo mar somo mondo okaw ting' mar neno ni sikunde duto ni kod ikruok moromo e kinde nieri ma jopuonjre dok e skul. Jaod burano ero wacho ni midhusi mar korona medo landore pacho kae, gino mamiyo yepo mag sikunde ok onego tim e yo manyap manyalo keto ngima jopuonjre e obeto. Mikai Sitiene bende ojiwo jatend migawo mar somo Ngire George Magoha mondo one ni sikunde duto oyudo omenda madwarore mabiro konyo e tayo chenro mag somo machakore kawuono. Jaod buch kaunti ma Migori Laktar Pamela Odhiambo ojiwo tend arita kwe kod bad migawo mar doho mondo tim mapiyo e neno ni nyithindo ma irocho ratiro mekgi oyudo ratiro. Laktar Pamela ne owacho ni buche mag nyithindo ma irocho ratichgi itimo e yo ma ok nitie kare, gino mamono ratiro yudore. Ka ojiwo bad migawo mar doho mondo ochuog yo makende mag yalo buche makamago mar neno ni gikawo kinde machuok e nyim doho. E seche ogogo ne ojiwo jonyuol mondo kik ti kod yore mamoko matenge mag tieko buche mag nyithindgi ma oroch ratiro mekgi. Jaod bura ma Karachuonyo Migosi Andrew Adipo kuome ni kod paro mar mondo piny owacho oger yawo e aora Miriu manyalo konyo e gudo pi mamwomore kowuok e aorano ero e ndalo koth. Migosi Adipo owacho ni pigno ero nyalo konyo e chenro mag pur kod tieko oula ma osebedo kasando oganda e gwenge makono. Ne owacho magi tok komiti mar od bura marango weche mag alwora ne timo limbe e gwenge makono kaluwore gi ywak mane ogol gi oganda madwaro mondo piny owacho ochuog yore mag tieko oula ma osebedo kasando oganda ma odak machiegni gi aorano ero. Fred Gaya ma wuok e alwora makono bende ne ojiwo piny owacho mondo otim mapiyo e neno ni oula makamano ok sand oganda makono kendo. Kod seneta ma kaunti ma Kericho Migosi Aaron Cheruiyot ne onyiso jatend piny Kenya Migosi Uhuru Kenyatta mondo obed gi chung' achiel kendo thegore gi tim mar yiengore nyakonchiel e wi weche mag yiero maduong' ma 2022. Kane owuoyo e kar ohala ma Brook e boma ma Kericho, Cheruiyot ne owuoro mokalo ni e kinde ma piny owacho kedo gi kampens mag jalup jatend piny owacho Migosi William Ruto, to ineno ka kampens mag ogai mar duond bura mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga to iye kendo dhiyo nyime. Watudore saa 5 ne weche mamoko manyien e yo machiek. Nyinga Ronald Ogutu. Mago ne thuond weche manyien e Radio Victoria, duond Jokenya.